Jodito mag Azimio la Umoja koro ni jatend piny owacho William Ruto wuok oko matie kumbi mag duond buche mag siasa e pachoka. Jatend Wiper Stephen Kalonzo Musyoka gi Lange mayando Ramoni kata nade to kidonje sirkal oseo Ruto kumana gwacho ni orwako moko kuom jotend ODM e piny owacho mar kaka jafamo marwa Eric Wenga lero. Jotelo go nyiero tend ODM makoro ikore mar tiyo gi piny owacho ma Kenya Kwanza. Odiochieng' achiel kende tok jatend piny William Ruto gwelo apisas madito ang'wen mag duond bura mar ODM mondo bi okonye tayo piny owacho mare. Kalonzo Musyoka notelo ne jotelo mamoko mag Azimio e siemo wang' Ruto kuom kawo okang' ma kamano. Bang' bedo koromo margi tich ang'wen ni, Roma bende Azimio koro ng'iyo go kaka gibiro chiedho tok yudo buok e wi lokruok mar siasa ma thurka. Kweth ni lero ni Ruto pod dhi mana nyime gi tiyo e ataro mar chik. With this move, he has attempted to destroy multi-party democracy and seize control of the parliamentary system. Additionally, Ruto is working to silence the voices of the opposition, both inside and outside of parliament. Ruto's continued cannibalization of political parties. He's done this to Jubilee in the past. He's now doing it to ODM, goes against the letter and spirit of the Constitution of Kenya. Kalonzo gi Lange Ramoni gibiro chung' motegno kendo ok gibiro rwako paro moro amora mar tiyo gi Ruto kata kodoko ne achiel kuom duond buche magi mano ODM oseketo tiende e yo mar tiyo gi piny owacho. The simple truth is we are not interested. And if you want to put it in the first person singular, I am not interested. We reiterate that we will neither support nor take part in the proposed broad-based government of national unity. We believe that it is the greatest betrayal of Kenyans, and especially Gen Zs and the millennials. And Azimio will in any case not accept any positions from this administration. Because Azimio has already taken a position, and our position is with the people of Kenya, it's with the Gen Zs and the millennials who have paid the ultimate price, not positions. Mainen twak gi jofwamb weche mar ariyo mar riwruogni ka duond bura mar ODM onge. Gino mabende nyuolo penjo ka ODM mabende otele gi migosi Raila Odinga pod chunye ni e riwruogni. The coalition as of today has not received an indication or a notice to the effect that ODM will be pulling out or are pulling out of the coalition. If that happens, we'll deal with it at that time. Kinde romo mar Kalonzo gi Lange, migosi Clifford Oparanya mane ogwel kod Ruto kaka jalno mabiro chung' ne tend migawo mar riwruok Saga noyoro kata kamano ne owuok tok kinde manok. If there was any offer made, then it was made to one of our constituent parties, ODM, and as to whether they have accepted it or not, to whether the nominees will accept it or not, you have asked about Oparanya, we leave it to their conscience. But our side is the side of the people of Kenya. That is where we stand. Kata kamano maling'ling wacho ni jatend piny William Ruto podi oliero lemo mar Attorney General gi mano mar tend migawo mochung' ne riwruok mar pinje Afrika ma ugwe ne Kalonzo kod Lange to giikre mar chopo e twech achiel. Wenge duto gie sani ng'iyo kaka riwruok makwedo piny owacho mar Azimio la Umoja biro dhach tok apaka maduong' gie sani chal kama goye. Tok jotelo mongirore ODM nyiso ranyisi mar tiyo machien kod jatend piny William Ruto ma bende gisebedo ka gipingo mokalo. Eric Wenga, Ramogi TV, Nairobi.